Doho jiwo jaohala Dr. SK Macharia mabende en wuon Royal Media Services kod jago momako bura ewi kambi okumba mar Directline Assurance mondo bed gi twak gi lalruok e kindgi kaluwore gi bura manie nyim doho no. Jago moro yande odhi e doho mar kwedo okang' mar wuoyo board mar kambino ma iluongo ni Directline Assurance. Ifinyakidi nigi ler mar wachni. E doho ma Milimani, Bore, Nairobi, jaohala mabende en jakom kambi Royal Media Services Dr. SK Macharia ochopo kaluwore gi chike doho ne bura ewi kambi chiwo okumba man nyamburko Directline Assurance Company Limited. Ywaruok ewi kambino ne omuoch dwe mar 9 higa mokalo bang' apisa moro mar Directline donjo ka odwa ni Dr. SK Macharia makne bura gi seyo mar wuoyo oko board mar Directline ataro mar chike doho. Achiel kuom buche mane winjo kawuono en mar pok ma kambino mag jokanyo. But you will note from the court records in various matters touching on shareholding and directorship that it's the plaintiff who keeps on filing application after application. If those applications can be done away with, then it will open an avenue for addressing the substance of the case. But the moment parties keep on pumping applications, we'll never move. Kata kamano, doho jiwo jamak bura kaachiel kod Dr. SK Macharia mondo lalre makare wi wachno mondo giyud kaka inyalo sud nyime kod burano moloyo siko kichwalo ng'ur mopogore opogore doho. If all these matters were before me, that is what we have done. And now this Directline issue would have gone long time ago. So the parties, they know their position. If you are not a shareholder, we say you are not. If you are a shareholder, we say you are. And then now from that we are able now to move. Please. Yes. Find a way out. Thank you. You are a senior most here, isn't it? Yes. So I said find the way out. Speedy hearing. Speedy hearing, and you also get a decision. Ng'eto mar bura kaponono Dr. SK Macharia nodhi ataro mar chik kuom wuoyo board mar Directline ibiro tim tarik 12 dwe mar 2 higani. The alleged contempt, the alleged contempt which my lord has alluded to, were not filed by any party formally, so as my lord would issue orders and requiring my client to appear to show cause. Parties through their counsel will sign the written consent by you. They sign so that there is no avenue of saying I didn't participate. Ifinyakidi, Ramogi TV, Nairobi.